Ng'ato achiel owito ngimane tok goye lisasi gi jonjore otieno manyoro e gweng' ma Nakuru e kar dak ma Pipeline. Mwangi Msharia ma jahigni 53 kendo ja ohala ma Pipeline ne okwalo omenda mapok ong'ere gi jonjore go mane nigi magina kod ojala ka min ode mane ni kode to yudo hinyruok mag lisasi kodhi mbele gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Nakuru. Nek makamano nomiyo jodak kod jo ohala bago ng'anyo ka gikwedo medruok mar maundu e gwengego. Ilikuwa saa 2:50, walikuja vizuri sana, wakapata watu wamepungua kwa duka, saa hizo hakuna watu wanaingia wengi, na hapo ndo waliweza kuwa hijack, wakaiba pesa. Baadaye wakafikiria huyu mzee amewafahamu, na hapo ndo waligeuka wakampiga risasi. Saa hizi mzee mwenyewe ni maiti, mama ako hospitali. Mama pia alishutiwa. Mama amejeruhiwa, tuyuko shua kama ameshutiwa ama ni kujeruhiwa, lakini ako hospitali. Wale wanatufanyia hivi wanaweza kuwa bado wako within us, na ama wale ambao tumeambiwa watulinde, sababu kila wakati inafanyika hakuna hatua inachukuliwa, kila wakati inafanyika hakuna hatua inachukuliwa. So sisi kama wananchi, ukiona tumeamua kutokea hapa kwa barabara ni kuonyesha tumechoka. About the scene, it was visited by the officers, documented, and we have the assistance of the CCTV footage within the area that is assisting us in investigation so that we can be in a position to apprehend the offenders.